kamago. Wadhi nyime nyaka Ramogi. Kama duol mochung'ne winjo buche mag lope mapacho ka Land Acquisition Tribunal ne olimo kata kar pur ma Lower Kuja Irrigation Scheme mar timo nonro ka otenre kod buche aboro mane jopiny ochwalo e nyimgi ka giywak ni chenro mag kar purno okelo kethruok mag lowo kendo gidwaro chudo. Jafwambo marwa George Juma miyowa ler mathoth kowuok e gwenge ma Migori. Kar purno mar Lower Kuja Irrigation Scheme e sabgono manyatike pod kale tembe ka opogre kod oganda mane ochiwo lopegi madwaro mondo koro chulgi kod duolno mar National Irrigation Authority. Kar purni ochako yudre buche mamoko ma omaki kod oganda ma ywak ni oula mane okuny kod National Irrigation Authority sani osegwodore maduong' kendo ketho puothegi. Ka koro higa mar 40 monyuola to na ka ang'ada dhi Lwanda Konyango mwalo but sori kana somo to dak ne pigno tera gima yore kichako ka nyoro kame e gwodo ka taneno gi wang'a akwero jatinga ni gwodo ka jatinga gwodi agwora ne no senyise. Familia Buora osechwalo kese saboro e nyim duolno mochung'ne winjo ywak ma otende kod mago mag lope ma ong'ere kaka Land Acquisition Tribunal ka gidwaro chudo ka okum duolni ma National Irrigation Authority. These claims are about 8 in number so far, and they relate with the Lower Kuja Irrigation Scheme, and the claims are all against the National Irrigation Authority. Essentially, the nature of the claim is compensation for land which has been affected. Joweto aboro mane wan godo mosebedo kadhi kod kadwaro hakiagi mondo milone obedi adieri marwa mondo chulwa. Koro the tribunal also neno puothe mane gidwane gine and koro wabro weyo ni mondo our lawyers file a case within the 7 days kaka giwacho. Giwach ni puothe mane gipuro okethi kod chenro makar purni ma Lower Kuja Irrigation Scheme. Actually, what we have to determine at the end of the day is how much of that land has been affected, if at all, by this project, and what kind of compensation is due to them in regard to the cases that they brought before the tribunal. Scheme to nuadwaro kendo pod wadware nyaka sani. Ten mana ni kiloso scheme to winjo beni follow the engineering works. Engineering works obedo drawn in a design. Koro design kiweyo ting'eni koro Kenya loso gima ber. Mae gima notimore. Jokanye duol ni mayalo ywaruok motede kod mago mag lope ma ong'ere kaka Land Acquisition Tribunal ne olimo gwego mag ageng'a mar neno kod wang'gi lopego ma kesesgi ochwal nyimgi. Jako mar duol ni mar Land Acquisition Tribunal na Bilorina wach ni gintiere tielo mogik mar winjo kesesgi ka bende entie kod gino gidhi chiwo ng'eto margi e kinde mar achiel mabiro. So far we have heard from the witnesses, and the parties have filed the necessary documents before the tribunal, and today was a site visit, which is essentially the last activity in this case. Magi bire kindeno mantie kese 34 mabedo ne ochwal kod jogo mane ochiwo lopegi mondo gere kar purni mabende dwaro mondo koro piny owacho ka okalo kuom National Irrigation Authority koro migi chudo margi. George Juma, Ramogi TV, Migori.